eka ywe mar mogik chieng' tich abich mar jumani kendo mano biro timore tok ibiro gole Nairobi ka chieng' tich ang'wen kikowe e pare ma Kasipul. Koro wan ka gima watimo ka en rito to kang chenro mar bero ni osotiek to en report machal nadi ma ibro mi jopiny kalure kod kaka jaod burano noito ngimane tok chwat kod maginya tich adek. Ong'e maler ni magi bende timre seche ma achije moko ang'wen manomaka odiochieng' manyoro ibro ter e nyim doho ma JKA odiochieng' ma kawuono ka itudo gi kod nek kata tho mar jaod burani seche manonro matut pod dhi nyime. Koro japicha pod wan ka kendo podwa nkatie ka kweth mang'eny mag jopiny moyuoro kaka achiel kod anyuola mage obet tent mani batha kokon ni ka girito report. Neno ka jaod bura ma Homa Bay Town migosi Peter Opondo Kaluma ma bende en okil to bende en jakom mar tayo chenro marik mare ni kaka koro ng'eyo nto bang'e kan laktar Jahazant Oduor ka achiel kod okinde mag anyuola mare ma bende otele kod okil Apollo Mboya gibiro miwa ler machal nadi bang' chenro ni rumo japicha mak mana keng penjo machielo anya duoko kori kono e studio. Erokamano na jafwambo marwa Eric Owenga ka entiere Lee Funeral Home kama bero mar ringre jaod bura ma Kasipul Ong'ondowere osechakore gi sani ka wan gi geno ni duoko ibro chiw chenro no ma tayo kod jabero mar sirikal maduong' Mano Johnson Oduor. Kapod wantiere e weche mamakre kod nek mar jaod bura ma Kasipul Ong'ondowere ni achije ang'wen manyo maki ka itudo kod nek mar jaod bura ma Kasipul Ong'ondowere ochwale doho mar Maundo e lap ndeke ma Jomo Kenyatta buore Nairobi. Achijego ma ikone gin kweth njore ma osebedo ka timo maundu e gwenge mag Nairobi nyo maki e kinde ma jotelo masundo sirikal dwaro mondo mi otim duto manyalore mar neno ni ji mane onego Ong'ondowere oromo kod bade chik. Magi timore kinde ma jatend piny William Ruto limbe mare Migori nyo singo ni sirikal dhi timo duto mar mako joma ne onego Ong'ondowere kendo kawnegi chik moromo gi kethogi. Kendo koro adonwa tudre achiel kachiel gi jafwambo marwa Cynthia ka entiere e doho ma yudore e alap ndeke ma Jomo Kenyatta. Cynthia kinyalo winja to nyiso ni to achije ang'wen gi be osechopo to kesni ochomo kumane? Cynthia kinyalo winja to nyiso gi sani achije ang'wen go osechopo e doho to burani ochomo kumane? Kora Mogojwang wa medo tudre kod jafwambo marwa Cynthia ka entiere e doho mayudre e lap ndeke ma Jomo Kenyatta kama ji ang'wen ma itudo kod nek mar jaod bura ma Kasipul Ong'ondowere osechwalie kendo igeno ni idhi chiw ng'eto gino ma inyalo tim kata ka idhi dinegi kendo mondo mi nonro otim. Cynthia kinyalo winja to nyisani gi sani achije gi osechopo kanyo koso chalo nade gi sani? Awinji maber ahinya. Awinji maber ahinya James ka ine studio. Kama ntie gi sani abiro ni achiel kachiel kowuok e paw ndege ma JKA kama ochopi achije ang'wen ma itudo gi nek mar jaod bura machon Mano Charles Ong'ondowere mondo donjnegi kod ketho ma otudre kod nek makamano. Chakre betwa ka okinyi mar Sadek nyaka sani kata kamano pok wayudo thuolo mar neno jogo achijego ma idonjonegi kata neno pichagi. Kata kamano wachichnegi ni alwora maka kendo irito mondo ketgi e ochopgi doho e mbele jang'ad bura mondo donjnegi kod ketho makamano. Parni magi duto timore e kinde ma odiochieng' ma kawuono bende itimo bero ne
jatelo no kar kano ringre mali funeral home kama igeno mondo fweny matut ni to en ang'o manonegi bang' yudore ni ne ogoye kod lisasi e gache odiochieng' ma tich adek juma mokalo. Genowa kama wantiere kae ni ponono ni ochopgi e doho kata ochopgi e nyim jang'ad bura to wabiro fwenyo matut ma otudore kod nek makamano. Wabiro kata mana yudo thuolo mar ng'eyo ni to gin ng'a giri, nikech ma en gima jopiny osegombo ng'eyo ahinya ni to joma nonego jatelo ni ne gin jomage to dwaro mar negi bende ne nang'o. Kanya konchiel bende wayudo report ni obila pod luwo machiegni ahinya nonro ma otudore kod nek makama mar temo fwenyo ni to nyalo bedo ni gin ji adi to tudruok margi ne chalo nade to gima omiyo ne ginego jatelo ni ne en ang'o. Koro pod wan ka waluwo machiegni ahinya mar fwenyo gigo duto matimore kaachiel kod mago mabiro wuok ka owuok e doho ma JK James. Erokamano nya Kwaramogo Jong mano jafwambo marwa Cynthia ka entiere e doho ma yudore JKIA kata Jomo Kenyatta International Airport kama igeno ni achija ng'wen ma itudo kod nek mar Ong'ondo Were biro chwal kanyo ka bende sirikal biro nyalo kwayo kinde mondo dinegi ka itimo nonro mondo mi oyud ni to ang'o manotimre to jok mage ma itudo kod nek mare ka bero bende mara jaod burani gesani dhi nyime kar kano ringre mali mayudre chuny boma ma Nairobi. Magi duto nyakona Kwaramogo Jwang wabiro yudo ko chopo saa 1 gi saa 3 weche manyien. Ka odhi nyime en ni jaod bura ma Muradikir Johana Ngeno oseyo piny owacho kuom remdhi obila ma wachore ni nyocha ochielo ji 5 gi magina ma onego Angata Barikoe. Jatelo ni maneloso e kar dak ma Kabosare Transmara kini nyasi mar Joseph Ngeno koni nitiere jomaundu ma osebedo ka ichwalo kod geche man kod ndikruok mabandia magi koni kelo lweny kendo nego jopiny ma Angata Barikoe jal mane ikoni en achiel kuom ji 5 manyocha negi e kinde ywaruok mar lo ma Angata kendo nyaka sani ichano tim ne lemo maduong' kawuono ne anyuola mage jomamoko mabende dhi gi sani. Anataka aende shule, sijui nani atanisomesea watoto. Sasa ninataka mnisaidie watoto wa kwangu na ya bibi ya kwanza. Watoto sasa hawaendi shule sababu wale watu walivu watu 3 walikuja kupika watu risasi, alisababisha shule kufungwa. Na sisi tunataka hiyo watu wakamatwe na astakiwe. Kwa hivyo hii ni kilio machungu ambaye tutafurahia. Hii kitu anafanya watu kukosa kuheshimiana na maskari. Sababu yule mtu alikuwa na uniform aliwa mzee ya huyu, watu waliona yeye. So akionekana uniform anafikiri ni yule mwadui. Tunataka sheria itembee na mtu vile alifanya makosa yake. Huyu alikuwa na half jacket. Alikuwa nani? Alikuwa askari ya nani? Muliwahi ona yeye hapa? Hawa ni mamluki ambayo walikuwa haya kuja kuua watu hapa. Hata magari yenye ilikuwa hapa, kuna magari yenye hatujawahi ona Kenya hii, and it's unfortunate hizo magari zilichomwa. We would have wished tujue hizi number plates ya hizo gari ni registered under who. Chenro mar kawo pach jopiny mar puodho aguch omenda mar NGCDF ngaf kaachiel gi tije Senate chakore ayanga pacho ka geno ni ibiro bage kuonde chung' bura duto 290 kuom ndalo 3 e kaunti ma Nyeri. Jopiny ne ogolo pachgi ka moko kuomgi nyiso ich wang' margi e paro mar golo aguch omendago e lwet jood bura kendo ketogi e lwet governors. Gilero ni omenda ni osekelo lokruok maduong' e kor gwenge kuom higni 23. Jaod bura ma kaunti no Rahab Mukami olero ni aguch omendagi ka oketie katiba omendagi ok biro mana konyo ji sani to nyaka kata higni mabiro. Hatuwezi penda ziondolewe katika ile kupeana. Tungetaka kwanza ziweka katika ile kipengee ya kikatiba ili kuwa kwamba haitakuwa watakuwa wanaenda kuomba ama kubeg. Itakuwa kwamba ni right yao ama ni right yetu sisi kama wananchi kuwa bwana tunakuwa kwamba tuna benefits, kwa sababu sio tu kwa hawa ambao wako leo bali ni kwa sababu mpaka wenye ambao watakuja baadaye. Napata kina mama wanasaidika, groups zenye tuko nazo huko mashinani
mashule zetu zimekuwa zikisaidika, na especially kwa hii ya bursary inakuwa ikisaidia watu wenye ni very vulnerable, the extremely vulnerable families. Watoto wetu wanasoma ama watoto wenye wako na shida wanasaidia. Watu wanaona ile kazi waheshimiwa wamekuwa wakifanya, na watu wanasaidika sana kwa sababu hiyo pesa ikiondolewa, county government imeashiwa mahospitali bado they are not able to deliver. Sasa tukiashiria pesa ya CDF ati iende, nani atajenga madarasa? Nani atajengea community? Nani atajengea security? Nani atapeana basari ile MPs wanapeana? Kwa hivyo hii maneno ya kuwa hii pesa inapigwa ndio sababu ilifanya tulete bill in parliament. Wa Kenya, kila Mkenya mahali yako apitisha hii pesa igie kwa hata igie kwa katiba. Ikuwe inasaidia Mkenya, sababu Mkenya si mwenye ako huko juu. Mkenya ni mwenye ako hapa chini, especially kama wale watu waga tunaongoza hapa chini. Jatan Migao mar thieth Eden Duale okwayo mane en jatan piny machon Uhuru Kenyatta mondo mi jotelo masani thuolo mar tiyo ne jopiny maonge koko. Duale ne wuoyo kaluwore gi weche mane ogol kod jatelo machon no e piny Uganda ma owacho ne rawere mondo kik luor e wacho pachgi. Duale ose Uhuru Kenyatta ka oyango ni kinde mane en jatelo onge jalo mane osiayo kweth moramora mondo oroch tende. Okoni omi jatend piny William Ruto higni 10 mar tiyo ne jo Kenya gi kwe kaka ne otimne e kinde mane en jatelo. Health is devolved, but we will not allow as a government, both the county government and the national government, where we have high maternal mortality rate in our country, where our mothers, our daughters, our women walk to hospitals and health facilities, and they are not patients, they are healthy, they are happy. They want to leave the facility when they are more happy carrying their newborn baby. Then we are told those mothers have died in those facilities plus their babies. The maternal mortality rate in some counties, health facilities, and I will talk to those governors, it is unacceptable. It is immoral, it is unconstitutional, and it can never happen in modern Kenya. Arwaka uyo ma adundo nyakura magajwang gesani kapuka dhia yuya dana somo tu aneno kacha wachimanyien chopo na maler an Prince Frank kawuoka Kabondo Misambi Pombo kamano Frank Sara Singa nyakoro dongo mara West Kanyamkago wacho ni atimo mos ne baba wa Singa odongo kuom tuo mare keto weche manyien kendo chopo na yorno makare. Kamano Sara kuom ote machal kod mano watimo mos ne tuo mara fadhe. Ramogi TV an mediator John Olwendo kawuok Londiani agoyo mos ne joma owito ngimagi masira mar ndara makochno aparo ni mano wote ma oro machuka nya kugolo pache benda neno kacha weche manyien chopo na yorno makare mano okeyo kantiere e dala mar Aringa. Erokamano kuom kete mana e Ramogi TV kinde duto. Opondo amor kaka ukelo no habari mano Pastor Mondi Otiche mar game onyore wacho ni bayo jatelo gi wuoche oken gima ber kendo oken gima okuongo nego mi jopiny owinj jotelo kendo ochik itgi malong'o. Ka ok kamano to ginyalo wuok to bayo jatelo gi wuoche oken gino makare. Mimi ni Roni wacho ni Manchester United damu kata kamano Manchester to neno mana mbulu damu to en damu mano gineno mbulu. Nyakona mga jongwa kao yweyo ma adundo kikini obor nikech pod wan gi weche maodhuro. The moment you've all been waiting for.
Welcome to a world of endless kids entertainment on View Sasa. We'll arrange a new secret meeting. Now I understand everything. Pretty awesome, right? That is so cool, man. And it's lots of fun. This is the ultimate destination for your kids' learning, fun, and enjoyment. The greatest meal ever is ready for oven time. That's right. Let your kids enjoy unlimited entertainment only on viewsasa.com. Nataka tu mkale mali safi agona pota na nachua kupikana. Hii ni ya 4. Watu tunatoa inaenda inashika tu kidogo but hatuko expect iende hivyo hata utumie kwa TikTok. Watu tunasemanga woi ane, so in Kiswahili ni woye mimi. Woye. Yeah, so venye alikuwa anasema mimi nataka tu mkale, so like mimi nilikuwa na act kama I wish it was me. Yeah, it was me like. Alikuwa anasema I wish it was me. Yeah. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Find the Citizen Originals portal. Dutoteka unusiye giwachno. Tono ka bibet ka ikinyome. To kate arus mare ano ka bibiro. Wuktich mabiro. Sigana manyien chako. Ere kaka ininyalo timre gosip na malich kamae. Kosiparoni nen mana kende ka. An kamoro achiel kode. To joma ni kate bende ni kode. En chunje adek. Osiem. Hera. Koda timbe andhoga makelo chwanyruok. Koro onge kaka arus ni nyalo timo. Maye yawa. Ikrine wuodh parineti. Sigana manyiso kaka inyalo tem paro kod lek ma ng'ato nigo. Kendo yiero nyalo loko gik moko duto. Parineti. Chakre wuok tich mana e Ramogi TV. Kik bai. Jothurwa, be usebedo gi gombo mar ng'eyo kaka cham wuok e kodhi nyaka chop kaka chiemo e mesa? Dibed ni dwaro chako pith makelo omenda, koso idwa chako pur mana mar chiemo e dala? Wakelo ni yore mag chako magi duto e chenro mar pur gi ohala. Pur manyasani kendo manigi okang' mamalo to kelo yuto mathoth. Piny olokre dhi e teknoloji kendo puro kenana pur kaka ne manyachon. Kuonde kwath osedok matin. Tinyalo bet gi dhiang' achiel mar grade tikete e ot tiomone chiemo to ochiemo. Pur mchele ber kendo nyalo teri mabor. Ngimani be nyalo lokore gi higa 2 kende kitiye yo morere. Pur gi ohala kelo ni jopur kendo joma olony e weche pur. Chieng' tich adek, saa 1:45 otieno, kik bai. Machiegni kendo nya Kwaramogi. Jadolo mar kanisa mar Anglican Diocese ma Kapsabet, Paul Korir, okoyo jatend piny William Ruto mondo mi otim lokruok mag chike matayo arita e tong' ma Kenya kod Somalia. Jadolo ni mane loso e boma ma Nandi Hills e kinde nyasi mar sidho. Jadolo machielo mar Nandi Hills Archdiocese Philip Ropo yango ni piny Kenya sani ni kod monj ma kinde ka kinde ma poni oket chike moridore marito tong' to nyalo duoko piny weche makamago. Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Wewe uwe mtu ambaye amepanga maisha yake. This peace and truth as may be required. We want to take the issue of security very seriously. And we want to appreciate the intelligence. We want to pray that the intelligence should be relayed as much as possible for the security to respond. I know, with all due respect, I know His Excellency the President declared that we open the borders between Kenya and Somalia. But this is what we are. But if this is what we will experience, we want to appeal and pray that the same may be revisited, because we don't know why is it happening 3 months down the line. Why are we hearing a lot of sporadic attacks from the Al-Shabaab?
we are concerned and we pray that this same spirit, God will help us. But let us say that there is need to revisit and see if there would be any challenges coming with the same declaration, then let it be revisited. So we send our... Rawere maya Transmara ogolo ywak ne sirikal mondo omanye yore mag rakore gi rochruok manarita makinde ka kinde ma osebedo ka neno e gwengego kaka yor neno ne gibedo kod kinde makare mag tayo chenro mag dongruok ka ne giwuoyo e boma ma Kilgoris chieng' Jumapil. Rawere go kwa jatend piny Kenya William Ruto ma bende igeno ni biro timo limbe kaunti no mondo omi pek weche mag arita ma osebedo ka kelo midhiero ne jodak makono gi kwa jotelo maya e alworano mondo oriw lwedo e manyo kwe e gwengego. Jambo ambalo ningependa kuzungumzia ni kwamba katika Kilgoris tutakapokuja utuaddress mambo ya elimu. Hapa Transmara hatuna universities na colleges. Tunakuomba sana uweze kutupea nafasi na utujengee mashule yetu. Alafu hapa sisi kwa mambo ya social services tuko chini sana. Hapa tunahitaji Bwana Rais Huduma Center. Kilgoris tunahitaji nini? Huduma Center. Huduma Center kwa sababu hapa tukitaka hata surface kidogo ambayo tunataka kwenda 150 shillings inabidi umeenda mbali sana hadi Kisii ama Narok ambayo unatumia shilingi 1,000 ama 2,000 kupata service ya shilingi 150. Tunakuomba Bwana Rais utusaidie kwa hilo. Tunaomba kama vijana wa Kilgoris uweze kuwezesha mambo ya Youth Enterprise Fund ili tuweze kuaccess na ikiwezekana wapunguze ile workload ya application na registration. Everybody in this country knows what is happening in Hangata Barikoi. The president shouldn't be quiet. Anafaa kuaddress hiyo maneno kwa sababu in one way or the other he is mentioned, or if he is not mentioned, those who are mentioned kwa sababu wanapatikana kwa cliche yake, anafaa kuaddress na kuaddress locals and ili kuwepo na amani. Malo nyithindo 30 ma yowuoyi ma jodweche bura nyaka higni 9 nonro oyango ni osetimnegi timo njawo e thuolo mar higa achiel mokadho e kar chung' od bura ma Lamu East kende. Oyangore ni timbe anjawogo medore kaluwore ni onge ondamo mar chik moro amora ma ikawo ne jogo ma timo timno. Thoth gwenge manie alwora ma Lamu bende oseyangore ni onge gi ute thieth, tesende mag obila kod doho ma inyalo chwalie buche anjawogo, gino makelo medruok e timbe ma kochgo. Lakteche ma kaachiel kod jokedo ne ratich oganda koro otimo romo mar kelo chenro makare mar yudo yore kedo gi timbego. Dhuluma za kijinsia ambazo Lamu zimekuwa nyingi. Ukiangalia data ya 2024, ukiangalia Lamu East peke yake, between 0 to 9 tuna cases 33 kwa mwaka mmoja mahali pamoja. Hizo ni kesi zile ambazo peke yake zimekuwa reported. Ni ngapi ambazo hazijakuwa reported? So hii standard operating procedures inaleta washikadau wote kuangalia jinsi gani tunaweza kuensure our efforts zote ziko coordinated in a structured manner. Katika upande huu wa Lamu kuna kesi kama 5-6 ambazo niko na handle sasa. Ziko katika stages kadha wa kadha. Na pia kuna zingine zinatoka pale upande ya Faza. Na kumbuka Faza pia ni area kubwa na area za Kiunga hata wakati mwingine kwa sababu ni mbali. Kwa kweli kuangalia kwamba hizi dhuluma za kijinsia sana sana za watoto ule upande wa Lamu East ya kwamba zimekithiri sana sana upande wa Basuba na Kiunga. Ni kwa sababu kuja kuangalia area kama Basuba ni area ambayo the whole world hakuna hata police station moja, so inakuwa ni vigumu kwa wale ambao wanadhulumiwa kuweza kuripoti hizo cases za dhuluma za kijinsia. Senator Makericho Aaron Cheriot onyiso piny owacho mar kaunti no mondo los mapiyo weche thieth od thieth ma Kapkatet bang' masinde 5 ma itiyogo e pimo tuoche kethore kendo kelo rochruok e weche mag thieth koloso bang' limo osiptandno. Senator Cheriot onyiso piny owacho mar kaunti ma Kericho mondo olos masindego mapiyo mondo ores jotuo masani ni kod chidh nade ka gimanyo thieth. Bende odwani sirikand kaunti ma Kericho chiw ler e wi tho mar miyo moro mane owito ngimane e od thieth ma Sosiot
ewi mano ma ikone nyau mar lakteche. There are many things that are broken down. Challenge of linen material. There are beds that don't have mattresses. We have machines that are broken down at the theater section. And there are other parts also where things are working as they should. So overall, the reason I came here is to appraise myself with the operations of this hospital, identify areas where there are challenges, what needs to be done, what the county governments needs to improve, and also the possible collaborations of friends and partners from elsewhere. Adwani mono ami sigana moyedhi. Sama piny ngima nie juma midhialo e jolony cholo mine kata midwife week. Omenyo ngima jolony mochung'ne cholo mine e kinde mag nyuol. Kowuok e tiyo seche malach gige tich manok nyaka konyo mine manie kind akuru gi asumbi. Gimako migawo ma odiedo e kind ngima kod tho. Sigandgi paronwa migepe magimako e kelo ngima manyien e kindwa e kinde mathothne which will kodgi. Ripota marwa Millicent Adhiambo kelonwa sigana matut kuom duond mine ariyo magin jolony e cholo mine gi wegi e kaunti ma Kisumu. Osira wende kachieng' pok owuok e ode. Monica Adera osemondo e koyo tok lamo kowuok Nyamasaria nyaka Ahero kohawo tich madwaro chuny kod kinda motegno. Kuom higni 18, Monica osecholo mine miche gi miche kaka yor konyo kelo ngima manyien e piny ka moko kuomgi to biro e kind midhiero matamre gi nono. E kar thieth ma Ahero sub county, Monica en achiel kuom jolony ariyo e osiptalno macholo mine ma 20 odiochieng' ka odiochieng'. Gino ma owacho ni ok migi thuolo kata mar chiemo kod nindo malong'o kama kato gikony mine mayach. Midwifery or weche mag cholo gi mine reproductive health dwaro passion. You may be having somebody man called papers matiegruok mare ni malo kabisa kata ja masters. But once ngano onge gi passion, kati luonge ni kele kani mondo konyi, to you will see the results on your own. Kata kamano ok nyuol duto, makelo ngima kod mor, Monica oseneno hono kod lal e tijeni. Oyango lit kod dang'ni mar paro, mawito ngima e kinde nyuol kelo negi ngimagi, kaka tamana, hocho manyalo kweyo chunygi onge. Onge gimarach ka maternal death. To be onge nurse ma is passionate in midwifery madigombo ni mamotho gi lwete. I cry when I lose mothers' maternal mortalities. Okanyal handle that much. It makes me grieve. E od thieth maduong' ma Jaramogi Oginga Odinga Teaching and Referral, wayudo Faith Adhiambo moriwo telo kod tij cholo tich ma osetimo kuom higni 14. Riyo mare mar cholo mine ne ok ochakore kod jotuo, to ne obiro kokalo kuom ogudu mar tich ma jalony kata nurses rwako. Just loved nurses kaka ne girwako white and the epaulet ogudu moro mane giketo wigi. So nurses were very clean and that is what prompted me to be a nurse. All my life nyaka e college. So hospital moro moro mondika ga itiraga ma labor ward. Koro nawacho ni Nyasaye nochweya mondo abed a midwife. I love mother. Pok nyathi moro moro molwar e lweta ka notho ni nowuok kool. I always give my best. That makes me a proud midwife to date. Odiochieng' Faith chakore sa 10 kogwen. Gilamo oikore bang'e owuok moro ni kuma odakie nyaka e boma ma Kisumu ka en gi lek achiel reso ngima miyo kod nyathine. Seche moko tich nyalo bedo mang'eny. Salary oleo. In gi mahitaji gi mag ngima. Gima miyaga mijing'o en erokamano ma ng'ato goyona. Sami konyo ng'ato miyo manyuol moting'o nyathine wiyo ok bi wil kodi. E ngimane obro lamoniga Nyasaye koneno nyathine ni. Koro salary nataka to leo. Ang'e ni bro chule eventually. Lakini jatuona ni kotho. That life will never be replaced. Nemine kaka Margaret
Corazon, Jemila e kind mamoko. Yudo jalony e cholo majahera en hawi kendo sekelo lokruok maduong' e ngimagi kaka mine mayach kod nyithindgi. I was booked by Dr. Akula for elective CS, but the midwives, the nurses, even the interns, isabedo ka girita maber. Yath be giketo no wang' sa. Nyathi be ging'iyo ngima nyathi. Koro nasaneno ber. Koro daktari mochung'ne mana alwara e lwete. To Nyasaye odholocho, Nyasaye omiya malaika. Nok mar jotije en fuok maduong' e tij cholo, tiyo kuom thuolo malach maonge yweyo, deko mar osara, kaachiel gi nok mar gige tich, keto ngima jotuo e andaki. Komiwa more staffing, unyalo bedo very easy. Because now, burnout, di bedo kaonge. Burnout rach kodonjo ga e tijwani. You just feel sick. To kidhi kata ni ipimi, ionge kata tuo. Tituo, you're tired. If we can get supplies throughout and without any interruptions, nyalo miyo tijwa bedo mayot. Patient monitoring machines onego wabed godo at hand e periphery kai. Ine midwa admit mama ni, ine midwa chole, ine midwa ringo kendi postnatal room ng'iyogi, joma nendo yanka, ine monegi kaw observations maggi. Mane momiyo nyaka gi improve human resource. Jatatije wuod mar mine mayach, Teresa Okiri, e kar thieth ma Jaramogi, yegi midhiero makamagi, kata obedo ni mijing'o to iketo mar neno ni ogeng' rodegi. Yes, the county has done the much they can to be able to do a distribution of the midwives from the level 1 facilities coming to now to the level 6. However, the numbers of midwives is not adequate as it's known in the health sector. Kwayo gine sirikal e bero sekta ni, chalo kamae. The government, I would just still nisogini onego gi uphold this one, the midwives, with a lot of motivation. Onego gi motivate these midwives at times. Gimagi di a lot is a lot. And say neno midwives mang'eny mose surrender on the way and get libedo gi disc prolapse. If there can be a system where they can support nurses through scholarships, they can be given study leaves, mondo gi advance. This can really help. Midwives are few. Wacho ne sirikal okonywa dakteche gi omegi gi mjino mar research gi motegno. Nikech adier daktari golo ng'ato mabor. Kata ok girwako simbo kamano, lwetgi to oting'o ngima, wach mane magin-go e kindeni ma idhielo jum jolony e cholo. Kech adier sama itiyo ward kama, miyo tho kawuono, nyathi otho kiny. Same shift, samoro mama moro chako tho. People think ni ok gi affect, or they hit us. Onego wabed gi our mental status support maber. It can improve the quality of services ma provide. An kata kumae midwives osebedo ka konyowa, gibiro limowa week ka week, gipimo pressure, gipenji ka in gi shida moro. Koro sani ka nitiere kaka midwife week, I congratulate Rosa Sero nikech en mosebedo ka limo. Let us not allow our mothers to go and deliver in the TBAs. When a complication occurs and you are with the TBA, many of the TBAs will not be able to know how to handle those complications. E sama sirikal mar piny Kenya pod nigi geno mar neno ni giketo okenge mag lokruoge ne bero thieth ne mine mapek, jiwo jolony mochung' ne cholo kendo konyo mine gi kinde mag nyuol kokalo kuom tiegruok, miyo gi hocho, miyo gi gige tich kod yango ting' magin godo e ondamo manyime mar neno ni okel lokruok e sekta ni. Ok en mana miyo gi lwedo, to en bero ngima kod reso ngima. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, Ahero, Kisumu County. Puoch gi pak ne Millicent Adhiambo kuom kelonwa sigana machal kod mano, kendo ma en gino mamiyo jogo mantiere sectors mopogore opogore kaka miyo ariyogi matimo tich maber ahinya kendo konyo mine e nyuol, kendo onego bed ni wapakogi kendo wamiyogi puoch
Erokamano Millicent Adhiambo. Ka wadhi nyime en riwruoge ma ochung' ne rango chal jogo moringo oe pinjegi e kambi ma Dadaab oyudo midhiero kaluwore gi okang' mane jatend piny Amerka Donald Trump nokawo mar chungo omenda mar kony ma osebedo ka ichwalonegi kokalo kuom riwruok mar USAID. Trump nong'ado kony makamano higani kuom ndalo 90, gino ma osekelo midhiero ne jogo ma osebedo ka geno konygo. Nataka kuongea hao wakimbizi leo wamekuja hapa kwa ajili ya ukosefu wa maji na ukosefu wa afya na ukosefu wa elimu. Na wengi wao wamekosa, walikuwa wanachukua chakula naye imekuwa kidogo, na pia wamekosa bamba chakula naye imekatwa, na hao wakimbizi sasa kwa maisha imekuwa ngumu. Tunaomba sasa ulimwengu watu wasaidie sasa. La Victor Ibazi. Mimi ni Congolese Gralak ambaye napatikana refugee hapa mjini Dadaab Ifotu. Ila maisha ambayo inaonekana Dadaab Ifotu ni maisha mbovu sana kwa wakimbizi. Wakimbizi wanaishi vibaya. Kuhusu chakula, wakimbizi wanakula vibaya. Haionekani kuhusu na mkataba wa UNHCR ambayo nimeona kwa pankada yake ambayo amechapa, amelinda refugee kwa mikono, lakini nimeona refugee halinda. As you can see here, we have a lot of refugees who came to the country daily basis. They are being registered here, but there are no food, there are no shelters, and also there are no waters in the camps because of lack of fund that is going down now. Hawa refugee hakuna kitu chochote. Hakuna chakula, hakuna maji, hakuna dawa mzuri. Apiso gai mar Jomin Buche onyiso doho ni achich mar 11 winek mar Samantha Pendo obeno ng'ere kaka Baby Pendo pok oyude. Mohamed Ba ma en obila mane osedhi rutaya pok omake nyaka ne nonro winek mar Baby Pendo chakre kata obedo ne obila ne osedhi manye e dalane ma Wajir. Kuom mano apiso gai mar Jomin Buche okonegi senono manyien file mag burano kendo loko chal mar burano ma jogo ma ni e familia mar Baby Pendo kwedo gisane ka giwacho ni pok ne onyisgi lokruoge mantiere burano. Buchnek mar Baby Pendo nochakore dwe mar 8 higa mar 2017 bang' ng'anyo mane obedo e boma Kisumu mane okelo nek mare ma itudo kod apisas mag obila mane kweyo ng'anyo e boma ma Kisumu. Nyakor mag jonga daka oyueyo ma dundo weche manyien donjono maber ka wantiero juki kowuok mano juki kowuok City Bay. Adori Nyasiaya wacho ni erokamano James Opondo ikelonwa weche mag migago yorno makare kendo wamor kaka ikolonwa godo made no japeng bao moja kata dogo man kowuok game got rege wacho ni oneno migago yorno makare kendo news chopone yorno maler kabisa. Kevin kawuok nya Kunguru wacho ni oneno migago gi kwar gi Michael Genga wacho ni achijego ma omaki omakgi mapiyo nikech ne ginego jatelo koso ang'o momiyo jok moko ka ni gi sira machal kod mago itedo gigo mos. Nyakor mag jonga magi lipode ma wakoloni achiel kachiel ka ogeno ni Cynthia Onyango bro kelonwa sigana motudre kod achija ng'wen ma osemaki e tudo gi nek mar jaod bura ma Kasipul Ong'ondo Were. Kadhi mabor nikech pod wan gi weche manyien. Wakelo ni chenro mar ohala kod lony gi dongruok mopogore opogore. Ohand kinyosi nigi pesa kitimo gima dwarore. Weche makende moa kuom jogo makelo lokruok e ngima dhano. Ohala ber nikech ohala puonji managerial skills. Lek ma in go iriembe mineni gigo chopo. Chakre gi jogo mane ochako ohala manyien. Kalure gi kaka nachako gi kuma achope. Ohala ni en ohala maber. Nyaka jotelo molony e timo ohala. Akwa jodala wate odogi ohala. Ne pek mane gikalie. Pod waonge uhuru
mar ohala. Loch manegi yudo kod kinda manegi timo e manyo gik mabeyo beyo. Ka jawala ok inyal chako project ka ionge gi market. Tudri gi Cleophas Oluoch e ohala gi mwandu. Tich ang'wen ka tich ang'wen chakre saa 1:45 otieno. Craving an extraordinary escape? View Travel invites you to breathtaking Cape Town. Starting from $1,300 per person sharing, enjoy 4 nights with breakfast plus Cape Town City Tour, cable car ride up Table Mountain, full-day peninsula tour, scenic Chapman's Peak Drive, Cape of Good Hope, photo stops at Bokap and Muizenberg, Constantia Wineland Estate Tour. View Travel, your gateway to Cape Town's wonders. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703-254-254. View Travel. Dream. Explore. Discover. Radio Ramogi, Cartoon Jaluo. Radio Ramogi. Duto teka unusiye gi wachno. To ano ka bibet ka ikinyome. To kate arus mare ano ka bibiro. Wuktich mabiro. Sigana manyien chako. Ere kaka ininyalo timre gosipna malich kamae. Kosiparo ni nen mana kende ka. An kamora achiel kode. To joma ni kate bende ni kode. En chunje adek. Osiep. Hera. Koda timbe andhoga makelo chwanyruok. Koro onge kaka arus ni nyalo timo. Maye yawa. Ikrine wuodh Parineti. Sigana manyiso kaka inyalo tem paro kod lek ma ng'ato nigo. Kendo yiero nyalo loko gik moko duto. Parineti. Chakre wuok tich mana e Ramogi TV. Kik bai. Machigni nyakoromonga juange chenro mar Ngoma Owake. Wuok tich akelo ni mix bokwe. Ekaito tichario. Reggae Owake, yani tunaongea na Majar Rastafara. Lafu tichadek nyakoromonga juange. Akelo ni mana yani ngeni baka kiwasani. Tichangwena is kama nene, yani kitambo zama za kale. Alafu Friday, si unajua tu Friday tutafanya namna hii. Nyakura magajong Friday ni supu zo wake. Sapara kidaka paga beach nyaka sapaga rio. Kod Ann PDG Papa Vic, yani ukipenda mzee kijana.